chakruok nyaka giko. Jodak e kaunti ma Siaya onyiso geno machwe kinde mag rito limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwengego odiochieng' makiny. Kotelni kod ja bodaboda mowuok e boma ma Siaya, jodak go wacho ni giikore mar rwako jatend piny Kenya William Ruto ka bende geno yudo thuolo mar chiwo kwayo e weche mag dongruok ma gidwaro e kaunti no ma Siaya. Jakom ma bodaboda motelo ne riwruok mar Alego Usonga Owino Lik wacho ni chenro ma jatend piny limo godo kaunti ma Siaya miyo ginenore kaka jogo mantiere telo ma pacho ka. Wakwen kiny kobiro to wabro wacho ne ayanga wan kod barua mwasendiko mondo rates mar pikipiki mondo duogi ang'owa oduogi e piny, kendo wan wakwayo kaka jo bodaboda malego Usonga union marwa onge kod amount manyalo miwa support. To wan gi nyithindo mwapuonjo, wan kod jok mwatimruok nadi watere skul. Wakwan mondo kiny kobiro obendo timnwa gimoro kaka osetimo oganda machielo. As at now, a new motorbike price is around 150,000. We request you to lower it at least to 100,000. Omiya kwayo ker kobiro ka seche morango gik moko duto kaka dongruok to rangi ngima wabende kaka joboda mondo wabed ngima maber ma ok ni mayo pikipiki mwatiyo matek mondo wayud. Nderni richo, wan kod ndara mawuok Siaya kochomo kamiluongo ni Bar Kodhiambo, to moro wuok Siaya kochomo Dominion kama tinga sombe niang'cha. Ndara no rach kabisa, kendo wan kaka jo bodaboda wahinyre kabisa nikech tael marwa mar apiko ndara marach no tiekonwa. Wan kod nderni moro nitie madhi Komenya, ai moro nitie machae rach madhi nyaka Nyang'o Makogelo. Wakwayo ker marwa wan kobiro kaka wawinjo kaka osingo nderni moko icho Homa Bay kaachiel to kod Migori, wakwayo ni kobiro wan wabende nderni go okony.